Nyako Ramogi oyawre kendo machiegni ma en chenro mar Piny to kaka ing'eyo ni twak mokwongo pile ka pile en twak no mabiro ni achiel kachiel ka en twak ma wanono gigo mosetimore pacho ka mago ahinya moting'o nyaka mago mag siasa kaachiel kod mago matimore e pinje maoko. Okinyi ma kawuono Nyako Ramogi jong wadarango gigo mosebedo ka timore to ahinya bang' thuolo mar dweche kata wacho ni higni 5 mokalo nitiere jood bura mane odonjo e od bura e tielo mokwongo kendo mano nyalo bedo ni ne thuolo gi mokwongo mar telo ne oganda gimoro amora ma gitimo kata kumoro amora mane gintiere gik mage mane gitimo. Sani duoko osewuok mag jood bura mane nitiere od bura mar 12 mano 12th parliament. Gik mage mane gitimo, jomage mane oloso, bende nge nitie moko kuomgi mane ok oloso. Tijgi hie en mage. Kaitemo rango gini kochako odiochieng' mane gidonjo e od bura odiochieng' mokwongo tarik 31 mano dwe mar 8 higa mar 2017 nyaka nyocha ma olor od bura ayanga mago mane senate kaachiel kod mano mantiere od bura mar National Assembly bende gisebedo gi thuolo moro amora mar tiyo tich manotero gi od bura. Wadarango ahinya jood bura matindo kata jood bura mar rawere bende gisebedo ka gichwalo agenda mag jogo matindo e od bura. Okinyi ma kawuono rawere kod siasa ahinya jogo mosechopo e od bura antiere ka kod jolony e weche mag siasa kada chako kod janon weche siasa mosebedo go e thuolo mokalo bende mano okila Duncan Okach dhi konyowa neno gi e yo moro ma jasiasa nyalo yudo gi e yo machalo nade. Arwakni machiegni Duncan. Erokamano Cleophas. Kama chielo bende adhi bedo kod jal mochung'ne rawere kata jagoro mar rawere mag duond bura mar ODM mantiere county ma Homa Bay mano Erika Jaki modhi twako dwako kono ni kaka rawera entiere gi lek mane ni jomoro jotelo biro chopo lek maggi e od bura machiegni. Erik. Erokamano. Wachako twako kinyi ma kawuono. Nitiere nonro ma ogol kachiel kod mano riwruok moro miluongo ni Mzalendo Trust. Kochopo nyaka sani gijarango kaka jood bura tiyo ka gi kacha ni mage manya bedo ni gitimo. Ka wanya chako sani jood bura od bura oselor. Jood bura marawere bende gisetimo tich mano nego bed ni gitimo. Kata kamano lek mag jogo matindo mano yiero gikatero gi od bura bende gisechopo magetim. Achako di wakili. Cleophas, erokamano kuom luonga kae mondo alos gi nyikwa Ramogi kawuono e weche motimore. Kirango gik penjo misepenja no iyudo ni ok inyal keto tij jood bura e ratili moro ma inyalo wacho ni koro gisetiyo maber koso nitie kaka kiketo gi iyudo ni ok gitiyo maber nikech tij jood bura ng'eny kabisa. Nitie tij moket negi e katiba to nitie tij moket negi e chik ma wan go makirango ok inyal tek mondo iket gi mondo ipim ni gisetiyo maber koso gitiyo maber. To ka ok mano inyalo yuda ni labda tij maduong' momegi en wach loso chik mantie. Kirango parliament mantie ni iyudo ni nitie chik ma giseketo mang'eny kabisa manyalo konyo jopiny. Kaka manyalo wacho nitie moro ne giketo mana nyocha madhi konyo jothum joma nitie industry ma wacho ni jothum koso jo entertainment mano dhi konyo ji kabisa. To nitie kaka ji wacho ni sama koro ne handshake be odonjo nitie kaka tijgi mar rango serikal rango serikal mondo kama koro serikal dhi marach koro ginyalo kata kosoagi. Iyudo ni ji wacho ni to kata kirango maber iyudo ni sama handshake nodonjo wach rango serikal no kabisa iyudo ni nodhi piny nikech kirango parliament manokalo cha iyudo ni negi ger kabisa gi gik mang'eny. Emomiyo sani ji wacho ni iyudo bech mafuta, bech unga, bech gik moko te nyalo dhi adhiya malo to onge ng'ama nyalo temo konyo mwananchi kacha nikech koro nitie riwruok mane giriwre. To mano wawacho ni kirango kaka serikal onego bed ni koro ka nitie jood bura ma koro rango gigi to ginyalo kata kono koso ginyalo kata nyiso serikal sama gidwa keto gik moko kaka bech unga modhi malo sani ginyalo kata tamogi. Koro nitie gik mang'eny ma ji wacho ni kata kidwa pima kaka jood bura osetiyo ok inyal pimo kokirango
effect ma handshake osebedogo e tijgi ni. To mano mana handshake mano biro mana bang' higa mar 2018 kele twak bende Eric Joakim in kaka rawera bende paro ni jogo manu yiero magina rawere be nyalo kata luongogi nikech wantiere kodgi e gweng' kata wakili in bende ing'egi bore Nairobi ka wan gi moko mosebedo ka loso moko kosebedo ka loso e od bura rachil mane mitiyogo ka ipimo tije jaod bura to korka kori bende paro ni gisechopo kata gi agenda magu kaka jogo matindo. Kaka jalno matin abro wacho ni nitiere wabunge ma vijende motemo to kod moko manodhi oninda. Nitiere wakili owacho bill manokele parliament masani nyalo miyo chuny jogo mago banjo to gi jogo ma timo weche mag entertainment mor manokel gi mbunge ma pod tin or a youthful member of parliament Mheshimiwa Gladys Wanga mane increase now share mane giyudo from 16% to 45%. To kendo bill no ne wacho ni tax kata usuru koro kik kaw pesa mane kaw pesa mowuok e skiza tune go. Kendo wang'iyo ka Gideon Kiterbe ne o propose bills manyalo konyo jogo ma pod tindo kano wacho ni kaber chutho to positions ochiko oketi e parliament kacha chane vijende even though proposals go moko no kodhi through. Inyalo paro ni machien ka nyocha the same member of parliament Gideon Kiter no propose mondo mi help loan kik koro chak chul immediately after 1 year. Ing'eyo maber ni joka kitieka help mitieko mbalariany ni to gimi barua mondo mi chak chulo. To Mheshimiwa Gideon Kiter ne propose ni mondo ochore wachak chule ka koro gik higa mar 5 kendo pesa michulo cha interest rate be no dok piny awe marach our president no goyo gino piny to Mheshimiwa Babu Owino bosebedo ngala mambele ka dhiro interest mag jogo matindo kendo no wacho ni bill no obiro bedo reintroduced after 6 months kaka chik mar parliament wacho mondo mi help loan ochak chul after 5 years. Koro king'iyo magi accumulatively tibro neno ni wabunge moko mano yier mane vijende otemo timo maber e pushing youth agenda but moko no nindo. Poka wuoyo about Caleb Amisi mabe timo maber e Trans Nzoia kocha. Wadaranga ni bende jood bura ma osebedo ka luongo kanyo gintiere kanyo. Wan gi jood bura mosebedo koling, wan gi jood bura mosebedo ka loso, wan gi jood bura abich mokwongo mano mantiere thuolono mar human rep ni gin jok mage nikech gin bende gin kategori moro manyalo wacho ni gin jok moko mosebedo ka dhiro agenda mag rowere bende oko kanyo ka gintiere. Wadarango gi bende thuolo machok madhi kawo sani ka wayudo gi wadhi yudo thuolo marango ni kuom jood bura ma rawere gin mage mani thuolo manyime korka kanyo wadaneno bende niya korka koro utiyo gi ratil mane ka upimo kaka wakili wacho ni nitiere chike kata gima chik wacho ni jood bura no bende timo to nitie gimoro ma oganda nitiere kod dwaro ni wadwa ni odhi otimnwa ma ka mar help no mano ter kanyo e od bura mano gi jood bura ma South Imenti ka nyalo mana nene kanyo gik mantiere kacha mapek en gima mako ngima dhano ngima rawera mantiere skul kacha korka kore wakili iparo ni be gisebedo ka gichwale koso duond bura biro kaka to nego mana kaka ne wachan se anse kochopo to lale mana kamano. Cleophas ingeni sama koro ntie motion moro moter parliament iyudo ni sama gin kanyo to iyudo ni ntie gik mang'eny manyalo influence decision maginyalo loso koro iyudo ni ntie sama koro party bebedo gi msimamo mare. Koro ka party obedo gi msimamo mare ntie ng'ama luongo ga ni chief whip mat kata koro ok nyal bedo ni in gi paro mari ma koro inyalo decide kaka idwaro ka ine od bura nikech chief whip be bro nyisi ni party position en mai manyaki luwa momiyo sani sama koro ji wacho ni parliament manyalo bedo gi independence be nyalo konyo nikech ka in independent in ng'ama inyalo tiya gi wi ok ni ati ng'ato nyaka chiki nikech kirango kaka parliament ma wan go sani koso motieka tije sani yudo ni ODM ne nigi wabunge mang'eny kabisa yudo ni Jubilee ne nigi wabunge mang'eny kabisa kata pande mar Ruto ma waluongo ni UDA sani
yudo ni sama koro nitie gima duong' kamano, inyalo yudo ni siasa be iketo iye. Sama siasa oseket iye, iyudo ni ng'ato ok dwa ni ati ji one ni maybe en mbunge mar ODM mokelo motion moro maber, ma jo piny dhi wacho ni gitimo tich maber. Koro iyudo ni ginyalo pinga nikech gidwa pingo, to ok ni ati en gima onego ping nikech en gima nyalo konyo jopiny. Koro sama motion osechopo e od bura, nitie gik mang'eny kabisa manyalo influence. To be samoro be kata kirango kata jo od bura to nitie motions gisekalo mang'eny. But kochopo malo to iyudo ni nitie president be nyiso wa ni maybe okonyal go sign e gino. Nikech ko go sign ema koro wanyalo wacho ni mano koro osebedo chik ma wanyalo luwo. To nitie reasons mang'eny monyalo keto kacha. Nikech in rango gima chalo kaka nini mar mafuta ni. Nitie kaka government notemo konyo jopiny. But ni yudo ni sama koro ne watieko higa mokalo cha, gino noduogo to koro ne hinyo jopiny. Nikech koro iyudo ni sama idwa timo ne ji tich gimoro maber, nyaka irang the other effects mantie. Koro wanyalo go koko kae ni jo od bura maybe okotimo mai, to kirango gino in the long term to yudo ni en gima be ok nyalre. Kaka bech mafuta, ok ni ati Kenya kende makoro nigi bech mafuta oidho. Bech mafuta oidho worldwide. To mago gik makata Kenya kae onge control ma wanyalo bedo go. Koro ng'ato nyalo wacho ni mbunge ne maybe ok ti, nikech koro mafuta be idha koso bech unga bech mogo idha to en kanyo. But onego bed ni wapuonjo be jopiny mondo ging'e ni tij jaod bura en mane, to powers ma jaod bura nigo en mage. Nikech ka in mana ng'at achiel kamano Cleo kawuono wateri atera ni koro ka wago ombulu to watero Cleo e bunge. Tie gik minyalo timo, kata kinyiso jogi ni abro timo nu ABCD e manifesto ni, nyaka irang ni giminyalo timo, inyis ji gima in gi adier ni nyalo timo. Gino manie chik. Yes, ok ni ati in ni nyalo promise ji gik ma onge, makata ka irango sama koro ji dwa rango kaka isetiyo. Koro girango manifesto ni to giyudo ni ng'ani okotiyo. To maybe ni tiyo en mana ni miyo gi geno, ni miyo gi hopes mang'eny e gik mok inyal kata timo. Gimoro ng'ato nyalo wacho ni jopiny nyalo rango kata kaka Mzalendo Trust ukete, maka unoda rango nonro mage mantiere kanyo. Wada mana neno ni nyaka sani gik mage mantiere, mana kaka inene wang' jowi mari kanyo. Jood bura mage ma osebedo kanyo katiyo, gisebedo, kata kok ti, jood bura mosebedo ka oling' e od bura. Wacho ni nyaka sani gin jogo manya bedo kanyo, kirango gi kanyo, jood bura mosebedo ka oling'. Kachiel koda kuonde chung' od bura mage gi county bende magiaye, gi duond bura magintiere. Imran Okoth, iwacho kanyo ni magi jok mose wacho zero. Gise wacho zero e od bura. Wada mana mako gi moko bende mamako gwenge wa makaluo kata manyanza. Imak kanyo Imran Okoth. Kinyalo mana bende, mana ndiko gi piny kumoro. Imran Okoth ni kanyo. Mano jo od bura ma Kibera. Masani. Wan gi George Macharia. Mano ma ndia ma Jubilee. Orange duond bura mamoro bende. Joshua Aduma Wuor. Mano jo od bura ma Nyakach. Osebedo ka wacho akuna. Mano zero. Mano kaluwore kod nonro no mara Mzalendo Trust. Kama chielo bende wadarango Silvanus Osoro, mano ma South Mugirango, masani ntiere nodhi kanyo Kenya National Congress. Kasani range ntiere gi riwruok mar no mar Kenya Kwanza ma ntiere kanyo. Machielo bende mamako gwenge wa makaluo. Wantiere gi jaod bura ma Kisumu Central, Fred Odhiambo Uda mar Orange Democratic Movement, ma jo ODM. Onyonka masani bende Jaford Kenya masani duogo e ODM. Bende osewacho akuna. Mano wacho ni zero. Machielo bende mantiere kanyo, nitie mantiere Kuria West kachiel koda East. Ineno gi kanyo Marwa Kamero kachiel koda Robi. Kwa machielo bende wadarango ni mage mantiere kanyo. George Aladwa, mabene jakom mar ODM e county ma Nairobi ka. Inene kaka intiere kanyo, intiere thuolo moro kanyo ma osebedo ko wacho akuna e od bura kanyo. Iwacho ni gik mose wacho twak mare, mano nyaka komiti ma entie en zero. Mane gome okete kanyo gi jok mano linge od bura. Warang machielo bende machiegni kodwa ai nyamatie kanyo Bonchari, John Oro, bende no kanyo People's Democratic Party. Wantiere kod jok mopogore mano ma Amisi, Charles Gumini. Warango machielo bende mosebedo kanyo
Faisal Bader mano bende no kanyo ma Msambweni mano yier mana manyocha kanyo bang' kane nyawadgi osewito ngimane en kanyo bende jogo mose loso matin ahinya e od bura. Wadarango machielo bende minyano sani nyako Ramogi Jwang' nitiere jo bura mopogore man kanyo. Wan kanyo gi Rose Museo Mumo ma Makweni ma Jawaipa bende poko loso. Kineno kanyo kaka gintiere Amina Gado Hassan ma Mandera, Aisha Hussein Mohamed ma Mombasa gidun bura mar ODM bende poko losi od bura ma kama Lilian Chepto Tumtum mano West Pokot Jubilee Party bende poko yudo okada wacho ni poko yudo thuolo mar loso enga ma osebedo ka loso adani okelie twak inya bedo kanyo kaka jakanyo mar ODM piny igoyo kendo jo oganda loso oko e campaign dhano godho gi oko to od bura kacho ok gilosi dhano nyalo wacho ni mondo awach ni jaod bura natiyo nyaka winje kata ka speaker ong'e nyinge jogi otiyo kacha kendo loro bura ka jok maloso kacha tin ahinya en ang'o matimore kata ka in be chieng' moro in gi lek mar donjo od bura bende bodo thuolo mar loso kosen mana go mana mbaka oko iwacho ni unukedo ne jakom malo piny koni to en ang'o matimore ing'eni chutho kinya bedo jaod bura to jaod bura tich maduong' ma jaod bura onego bedgo en legislation I mean loso chik ok inyal loso chik kiling nyaka idhi od bura mitwagi omiyo kineno e top 10 kachacha wabunge moluong nying-gi mowuok e party mar ODM ibiro fwenyo ni sani gin e jok mayuak noteri independent. Ineno Mheshimiwa Imran Okoth kanie list kanyo no kofaulu e nomination mano watimo mar chama mar ODM. Ouda ma Kisumu ni neno ka Kisumu Central ineno kacha ka embe no koyudo certificate mar ODM. Mano true reflection ni japiny nono kaka jok magiyiero tiyo. To chutho ta adwa ng'isi ni wabunge mamoko mineno be top 10 kanyo ma oyier gi party ma Jubilee sani to gin jo UDA giber ahinya wuoyo oko. Oscar Sudi kineno kaka wacho dhog gi mar local language oko inyalo we ni ng'ama lich ahinya. Osoro gachaya mochayo godo jakom kinene kuwuoyo oko e UDA rally inyalo we ni ng'ama lich ahinya. To chutho to jogi gin jok ma paro ni japiny maneno wasani kata mosechunguza jogi gin jok monego bedni itero dala. Chutho tich jaod bura kanuoyo en loso chik ok inyal loso kok idhi e parliament kata ok idhi e bunge kumilose weche manyalo konyo piny mar Kenya. Omiyo hata I'm very proud nikech county na ok aneno mjumbe kata chiel kichako gi Mheshimiwa Opondo Kaluma 8 MPs mawuok Homa Bay County ka nying-gi nie list of shame kendo gibiro pok wabiro kanyo nyaka chonge nje Kisumu County wakil jogi nego bed ni loso kendo wacho ni chike loso mana ka ng'ato yudo thuolo mar twak. En ang'o matimore nikech jogi gin gi omenda moro mabalang' ma giyudo ka gidhiga e rombe ma kamagi. En ang'o matimore ma jaod bura nyalo tieko thuolo ka okoloso e dier od bura kata e aput kata community ma oket bathe ma en jakanyo. En ang'o manyalo timore ma gikwa ma goto nikech japiny wacho ni kok iloso e bura kata anakiai kendo akia kata ka itimo tich mano teri od bura. Mano to ayie gi osiepani nikech the main work ma jaod bura nigo en wach loso chik to chik iloso e od bura. Makoro emomiyo kata yudo ni chik od bura no wacho ni mbunge mora mora kokoso the sessions auchiel to mano kata ubunge neno imaye nikech sama koro jiketi kacha the main objective ni dhi e od bura ilos chik to be iwach kantie gimoro ma sando jogi to at least inyalo wacho ka in kocha. But kirango maber to mano adwa wacho gima Oscar Sudi no wacho sama no nyise gik machal kamagi to no wacho ni en to wach kizungu mang'eny to okone ka konyo joge no wacho ni kizungu mang'eny ma ji go koso ji twak e od bura ok kony jo Kapsaret. No wacho ni the main thing en ni gimotimo ne jo Kapsaret kocha e ground. Makoro to mano to adwa support matin nikech inyalo go kizungu inyalo twak bura to in number 1 kai
to piny kacha mano ng'ama nitie piny kacha ok nyal relate ni itiyo nikech tich modwa neno ni itiyo en tich mitiyo e gweng' kacha. Ang'o misetimo negi, nitie projects mage mise initiate negi ma inyalo yudo ni ng'ato maybe nyalo bedo number 1 kae ni oling' aling'a e od bura, but piny kacha onyalo bedo gi support mang'eny nikech tich mosetiyo ne jopiny joma koro dhi go ombulu ma sama warango gini nyaka wapima ni ng'ani on the ground to en gi support machal nade, nikech kirango ng'ama chalo kaka Aladwa nigi support mang'eny kabisa. Ok inyal emomiyo kata pod sani ene mochung' ne jood bura Nairobi kae. Nikech nitie tije motiyo mang'eny kabisa ma maybe ok miye nafas monyalo bedo e od bura kotwak nikech tie party be osemiye positions manyaka en be oti koni ma ok inyal wacha nikech koro ene list ni ok oti ne jo makadara. Kimomiyo kata kanyalo ng'adi mondo idhi nyime bende e thuolo makamano Aladwa kata kod Arange achiel kuom jood bura mantiere bura Nairobi ka kida temo rango kaka oganda gitiyo. Oganda nyalo wacho ni ka intiere listi machalo kamano mag jogo moko osebedo ka loso to moko en kata thuolo mokwongo kata thuolo ma higa mar 2017 listi makamano pod owuok kendo jogo ne entiere kanyo. Koro gimoda mana neno en ang'o ma inyalo rangi nikech ka oganda rango mana chike ma ilosogi, chike joma gi malosoni, jomoko losoni chike tibiro tiyogo ka dipo ni ine mana iwacho ni ine yore mag chama duon bura ni makoro in kacha itiyone to gima noteri od bura kacha cha iweyo. En ang'o matimore wakil? Cleophas, kirango campaign mantie sani onge ng'ama dhi e ground to campaign ni anadwa dhi e od bura mondo alosnu chike. Onge kata ng'ata achiel ma campaign gi that platform. Ji campaign kirango manifesto en gik ma ng'ato nyalo timo ne ji ground kacha, a constituency kacha, koso ward kacha. But okinyal yudo ni ng'ato dwa keto e manifesto ni kadhi od bura adhi loso chik machal kamae koso adhi nyiso jo od bura ma wan go kacha ni walos chik machal kama gi kamacha. Hapana, ng'ato ka ng'ato campaign gi gik monyalo timo ne ji e ground. To koro kirango ni ji dwa keto jogi e ratili magibro keto jogi en tich magisetiyo ne jopiny, ok loso magiseloso e od bura kae. Mamano kata kidwa rango onge parameter to kanyal yie ni ati ng'ama chalo kata Ouda ni the main thing momiyo okonwang'o ticket mar ODM en ni ati nokoloso gini owuok awoka the other day. Koro kinyal wacho ni gini ma ji notiyogo sama gitimo nomination nikech nitie ji mang'eny kaka ng'ama chalo Silvana Sosoro donge nonwang'o ticket mar riwruok mar UDA nikech oko kae wang'eyo ni en very active. Ineno ng'ato nyalo wuora ni ng'ani to timo ang'o e list ni. Tie joma nitie e list gi makirango ok inyal yie ni list ni to wacho ni adier nikech ji ong'eyo ni gin very active watch politics to be a ground margi. Weche giduto gintie nyaka ojende mantie mana kinyalo duto. Adwa pogora gi wakili matin. Ing'eni ki campaign to ka irango warangi rawere mantiere kanyo ma samoro ok oyudo otiko nikech thoro wach ma kawuono rawere ma ok lose od bura tiyudo gi kacha oko kanyo ka gigo dhogi mang'eny to iye koni onge chike ma giloso ka gintiere kacha. Mane mirango koro kiduoke. Actually tiyieri kaka member of parliament. Gimidhi time parliament kanyo en ni dhi loso gigo madhi konyo radhanda miwe constituency level. To kok idhi e parliament kanyo milosi, I think ni gima wakili temo wacho en ni inyalo go kuko oko to chike monego bed ni konyo japiny kata konyo vijende mano yieri kidhi e parliament kanyo nikech sama ji campaign iwacho ni ting'o interest ma japiny. Interest ma japiny ni ibiro mana seche moko ibiro bedo realized seche moko mana kiloso e parliament kaka fuel price seche mane fuel price ne ni malo ne neno ka wabunge ne ng'ang'ana ang'owa e parliament seche mane dwa los kata weche mag skiza miyo neno ka Mheshimiwa Gladys Wanga gini ne loso ni timo gi mana ang'owa e parliament. Nitiere gik madwaro mana ni olos kod bura to bura no bedo mana e parliament, ok e barrios, ok e rallies, ok kuonde mamoko ma jo siasa wagi bede. Omiyo ma should be a parameter mwatiyo godo kwa ng'iyo ni itiyo kano yieri kaka jaod bura. Nitiere tije mamoko yes mwang'eyo kaka members of parliament nyalo timo, ng'iyo security mar kor gweng',
ng'iyo weche mag infrastructure mag education, gero classrooms and other things. But Samuel, the primary role mari is being a member of parliament. Parliament kanyo gidhiye to kendo I think ni nitie number of times moketi wakili ang ne konya ni nyaka ya pie parliament kanyo. So ka you are missing in the scene, it means you are sleeping in your job. Ininde tiji. Mana mapiyo alafa dhiru wakili. Be intiere gi chir ka iwacho ni jood bura mar rawere mantiere od bura masani osetimo tich kaka dwarore? An gi chir kamano nikech nitiere jok man waneno ka ne dhiro our agenda. Kamano wakili. An be pod apogora gi osiepane nikech owacho ni gima owacho en kaka onego bed, ok ni kaka entie sani. Jopiny sani kirango the things magirango en gima isetimo ne jopiny, ok ni iseloso didi e od bura. Ranga ndalo mar Kenneth Matiba ne donja e od bura to sign to wuo, but pod ne giduoke to pod no yudo kura mang'eny sama nodwa vice president. Kata Raila Odinga kirango the times mane ne parliament, ok inyal iwacho ni ati no loso mang'eny kabisa. En mana actions, ingeni actions speak louder than words. Kirango kata jo kizungu wacho kata muma kaka wacho. Koro kaka wan kae wang'e ni jaod bura tijen dhi loso chik, mano gima wang'eyo. But ng'ama nitie piny kacha, mano to ok gima ti odich go. Gima odich go en projects mage ma ng'ani ose initiate kae, ng'ani ose konyo nyithindo adi tero school kae, ng'ani ose tiyo gi CDF machal nade koni, to ng'ani ose konyo mon, ng'ani ose konyo widows machal nade. Mago e gik ma ji odich go. Ose konyo ji loso these dispensaries, koso kanis ni kocha. Mago e gik ma ji odich go. Ma ok inyal wacha ni ati mae paramita. Mano wanto wanyalo wacho kae ka wabedo Nairobi. But kucha mago gik ma girango gik ma opogore opogore. To gik ma girango kendo pod darango ni ji osebedo e twak machalo nade kaluwore kod Mzalendo Trust, gik ma gibedo kanyo ka gigolo, kendo wadarango sani nonro mantiere kan jood bura ma osebedo kaloso. Wachako gi jood bura mamalo, mano jogo ma abich mokwongo wadani warangi ane. Bende nitie moro amora mowuok e gwengewa ma kaluo, to bende tich ma kamano timore. Warangi ane sani koro kaka gintiere kanyo, mana kaka idaneno gi kanyo achiel kachiel. Mano ka wachako duoko mag jood bura mar rawere, mago jood bura mag county mokwongo. Mano chako gi mago mag human rep, kaeto ang' warango bende mag rawere mabiro mana bang'e kanyo. Koro sano warango kanyo ni human rep kanyo jogo osebedo ka tiyo tich nade. Namba achiel kanyo en thuolo ma omi Sabina Chege, ma en jaod bura no mawuok e county ma Murang'a. Gladys Atieno Nyasuna mantiere kanyo Homa Bay county e thuolo mar ariyo. Kineno kanyo twak gi osebedo kwan mar twak 130, mano oting'o nyaka lose komiti mopogore opogore. Gima nyaka wang'e ni Sabina Chege osebedo jakom mar komiti no mochung' ne weche mag thieth pachoka, ka Gladys osebedo kotelo ne wacho ni komiti no mochung' ne weche go mag omenda kata mag revenue ma pachoka, mano mantiere od bura ma National Assembly. Ka bende kanyo Ruweida Mohamed Obo mawuok Lamu gi Jubilee Party kanyo ni e thuolo mar adek. Ka thuolo mar ang'wen Fatuma Gedi mawuok Wajir nitiere kanyo gi kwan mar twak maromo 27. Ka Florence Muikali mawuok Busia nitiere gi thuolo mar abich, mano thuolo mar abich mokwongo gi kwan mar twak maromo 25. Wadarango machielo bende mantie kanyo duoko mag jood bura marowere machuo abich mokwongo gin mage. John Paul Mwirigi, to ma be ang' ayud pachu, owacho ni jitie ground. En ang'o matimore ground? John Paul Mwirigi osebedo ka tiyo kama tek ahinya, to otiko mar UDA ne ok oyudo. Ang' awinj pacho wakili kachal koda Jakim ka waduogo e twak. Didmas Wekesa Baraza Mutua, mano Jubilee Party, mano mawuok Kimilili. Kwan mar twak mar Paul Mwirigi mano en 29, ka Baraza nitie gi kwan twak maromo 25. Charles Ngusia Nguna mar Jawaipa mawuok Mwingi West oseloso kanyo e thuolo kwan mar twak ido kanyo ka gin 20. Ka Gideon Keter nitiere kanyo, mano jaod bura mogwel 14. Francis Kuria Kimani inene kanyo ma molo Gideon bura mar Jubilee. Kwan twak en 15, mago machuo abich mokwongo. Mar ariyo wadhi kanyo jood bura mar rawere mamine manyaka sani, kaluwore koda wate wang'eyo gima rawera en,
kendo wang'eyo thuolo monego bed ni gibede higni mage. Sabina Chege oket kanyo kaka achiel kuomgi, ma en namba achiel podi gi duond bura mar Jubilee kowuok e kaunti no ma Murang'a. Kwan twak en kwan mar twak kanyo en 130. Fatuma Gedi thuolo mar ariyo, PDR mane duond bura mare Wajir County, kwan mar twak 27. Martha Wangari thuolo mar adek, kwan twak mano jod bura ma Gilgil 19. Mishi Juma Hamisi Mboko ODM Likoni, kwan mar twak en 16. Catherine Wanjiku Waruguru, manoketu Waruguru ineno kanyo Jubilee. Sani entiere kanyo jod bura ma Laikipia, kendo en kanyo gi kwan mar twak 16. Wach mantiere kanyo maduong', usewinjo kanyo mamine kachiel koda machuo. Ne winjo mana kaka wasomo gi, pod gidhi mbele kata kapod wamedo mana neno gi. Pachuko tenore gi mano mara John Paul Mwirigi. Achako Derek. Kunga chuo point ni ma is a parameter mitiyo godo e ng'iyo jogo miyiero kendo gi loso margi od bura. To osiepo ma John Paul ma mbunge ma South Imenti kano koyudo UDA certificate, ondike muma ni kitimo marach ni ng'ama osetimo ni maber to kuong' ok ne rume odi. Adwa ng'isi seche moko ni gik mane osiepa ni notimo, inyalo paro maber ni katok kanoseyiere kane en jahigni 23, to president mar piny Kenya ka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta noluonge manomiye gari, to kanogike okang' makoro idware mondo mi oring gi Jubilee ticket to ringo dhi e UDA. To president kane complain kata jo piny complain about this, to wacho ni president nyalo dhi makaw gache, dong adier. So kore yudo ka magi mana seche moko achiel kuom cases moko ma kuong' nyalo luwi ko kibedo jambola kati bedo jalno minyal timne gimiluongo ni mentorship. Oro it is unfortunate ni kijana ma pod tin machal kama, because of ego gi gik mamoko, kuong' nyalo luwe kendo ok onyal dok e od bura. But okabiyie kodu kendo okabiyie kabisa ni jaod bura inyal yier to dhi e parliament to okodhi owuo gi kisiasa, to waluongo gi ni momonyo guok. Jogo iyudo ka ahinya de nitiere moro mawuok Homa Bay County rendo ok oyiere. Kuom jogo malosa to ground gi onge. No, loso no ang'isi ni is the main role. Koro wakili, winjo kanyo kuong' be nitie siasa, kosi ni kaka wakili no mana ni chike gi mana kaka iluwo gi, wacho ni ka ido rawera moro ma odhi ataro mar chik kata ataro gi mane jal maduong' mare, wacho ni ng'ano maduong' ne. Kuong' to onge siasa. Kirango siasa, in fact siasa siasa onge osiepo moro minyalo wacho ni nyaka beda koso nitie respect moro ma nyaka bed, nikech kirango kata siasa Raila Odinga ne nigi Mwai Kibaki, to bang' kosekonyo Mwai Kibaki obedo president, ni neno gima Mwai Kibaki notimone, but bang'e pod ne gitiyo atiya maber kanyakla. Kirango koro kata wach Martha Karua ne paro ni ene mano nego kete deputy prime minister, to noketo Uhuru Kenyatta, to mano nomako ne Mwai Kibaki. En gik matimore to siko katimore. William Ruto nomako ne Raila Odinga kowacho ni en be nokonyo Raila Odinga, to bang'e Raila Odinga owacho ni ati Raila Odinga nokonye sama en be nodwa konyo mowuok kuom Raila Odinga. Koro mago gik mantie, to kanyal wacho ni mano e gima otimore ne wach Paul Mwirigi. John Paul Mwirigi is a perfect example e gima nyiso. Nikech inyalo loso kizungu mang'eny ka, inyalo timo a lot kon e od bura, but sama idhi e ground ji wacho ni into ni dhi Nairobi, newa mi kura kae to iringo Nairobi to ilal Nairobi kucha kiwir wacho kizungu waneni anene TV. Nikech gidwa ni ginto pach gi ni ka gimi kura ni ibro duogo kacha e constituency to ibro konyo jopiny. Mano e kony ma jogi ong'eyo. Ma maybe bang'e ka rango kata igni moko maybe 30 years ema wanyalo wacho ni maybe wabro chopo kama koro ji nyalo wacho rango duoko kaka ma wan go kawuono ni, to mano e gima nyalo influence koro kaka ng'ama gi nyalo yiero. But kaka rango sani kirango maber, joma koro omi nini mang'eny ni giser bedo ka gitwak mang'eny e od bura.
iyudo ni majority of them gin mana first time MPs nikech pod gin gi excitement mar donjo e od bura koro gilosa losa mang'eny but kirango majority of joma second time third time e od bura iyudo ni gionge kata kae nikech giseng'eyo ni gima nyalo konyogi en gima gitimo e ground apart from Gideon Keter kende jomoko gote gi Gladys Wanga to Gladys Wanga be the first time mano and was women rep kirango iyudo ni en mana ji ariyo adek but majority ma ogone gi kae ni ati gin makoro gisebedo ka gitwak mang'eny yudo ni gin first time MPs to mano gima waseng'eyo kata wach go ombulu yudo ni joma koro dhi go ombulu mang'eny gin joma koro dhi go ombulu for the first time nikech gin gi that excitement emomiyo awacho ni anyiso osiepa ni obeda oranga gini maber to obro yudo ni joma dhi yudo kura especially joma nitie od bura ma wan go sani en joma osetiyo e ground ok joma dhi go agoya kizungu ni ati koro mondo ndik ni omi report form ni be wuoka bang'e koro kinyal wacho ni report form ni ema jo piny notiyo go mondo gi decide ni gidwa duoko kena Kaluma gi jomoko go apana tich misetiyo e ground ema loso ni tich ma isetimo e ground ema loso kendo wadarango bende buore Nairobi ka gik moko osebedo katimore waranga jaod bura ma bende osebedo thuolo manyime ahinya kinene kaka rawera bende osebedo ka otimo tije yo moro ma nyalo bedo ni konyo oganda nitiere timbe moko ma osebedo kwanene e od bura ng'ato nyalo penjore ni mano be picha monego bed ni neno mag jaod bura wadawinjo pachu kotenore koda Mheshimiwa Babu Owino kaka en achiel kuom jogo ma ji neno kaka achiel kuom jogo ma gin rowere monego bed ni dhiro ajenda mag rowere e od bura chako di Jakim onya bedo japati kiye wach ni dago ero goya oyini Mheshimiwa Babu Owino yende nitiere gik moko ma seche moko inyuolo godo ng'ato Mheshimiwa Babu Owino onyuolore Babu Owino and an adwa majaje gi gik mosebedo kotimo kaka member of parliament kidhi Embakasi East kawuono ibiro yudo ka yore mane nitiere gi chuodho oloso maber kendo gin yore masani ogo gi lam king'iyo kata kaka nopogo basari mano support nyithindo manidi mondo miosom ni neno ka otime yo ma transparent and I think kirate jogo jod bura mantiere e Nairobi County ka to aparo ni nyalo kete ongala mambele kabisa kaka jaod bura manotiyo gi pesa jopiny maber ema mi aparo ni jo Embakasi East dok yiere nikech mano kwa ng'iyo kako osebedo ko perform e parliament a list mowuok ka ma wakili seche moko nyalo tamore yie godo ni okinene among MPs moklosi e od bura it means ni as a legislature kata jalno ma member of parliament otimo tije koro mamoko go to social life mag ng'ato nyalo bedo gi ngimane kaka dhano but ngima Babu Owino kaka jaod bura taparo no setiyo maber ne jopiny kaka neno kanyo wang jowi mari mano Babu Owino kanorakore kod jaod bura ma Starehe mano jagwa e od bura kaeto nitie gimoro mano wacho chien kanyo ka otenore kod dhawo makamano mano nenre e od bura ma en ranyisi machalo ne jok madadonje e od bura ineno ni kwatero mana jogi ma rowere kotergi mane od bura kacha ma gima gidhi timo ang'o ma gidhi timo mopogore gi gima wasebedo kwaneno ka gitimo masani waseneno ni en mana angum nitie ng'ama wacho kanyo e mbui marwa mar Facebook ni ati onge gimoro amora manyalo pimo go county kata tich mana ka yude yo makare nitiere wacho ni od bura marumo ni ne odwa bedo karangum gi adhong kaka Homa Bay wawinjane kaka Babu Owino noloso kotenore kod lweny makamano mane owuoka e od bura mano thuolo kane en jatelo kapod en jatelo kendo thuolo ni mokwongo ma entiere mokwongo mar bedo jaod bura ma Embakasi East wawinjane kaka noloso kod Citizen TV mana bang' dhawo makamano. Personally, I don't engage in physical fights, but what happened today, it's a shame to this nation. And we are showing a bad example to the youth of this nation and to our children. And to me, I can't regret because I was defending myself. Wakili, defending himself, wacho ni chiwo picha marach ne oganda. Kendo mano be ni gimo yie, ni gima kamano ne
oneno kendo no ken gimoro mane otimore yo moro makare pachiko tani kod jaod bura maka mano kachiel kod kweth mare mantika nikech jago bende pod en jal moro matin wakili penjo to tek matin nikech Babu Owino gi Mheshimiwa Jagwa mago watejana makoro kata ka dwa duoki to abro duoki karango maber pod an gi mago clients but tich kik rum but karanga be Babu Owino loso mana kanyo maber en be wacha ni gima notimore no gima ber nikech samo koro yiere kata ka in ng'ama tin kata in ng'ama duong the most important thing en ni nyaki ng'e ni jopiny be rangi nitie nyithindo ma rangi onego bed ni in role model to en be wacho ni gima notimre no ok ber to wacha ni kirango maber no wacho ni no defend ng'e ni be kirango chik nitie self defense nikech onge kaka ng'ato nyalo ataki to okinyal defend yourself mano to chik nitie to kirango maber kata wach od burani yudo ni a lot of things osetimore ma ok ber yudo ni nitie dhao mosebedo kanyo nitie ji osegore kata gichupa ji osegore adhong e od bura to mano ok gima onego gitim nikech od bura en kama nigi heshima maduong' kabisa onego bed ni ka nitie dhao moro amora ka onego bed ni nitie dhao en dhao ma ji tiyo gi dhao gi wigi mano udhao gi ideas udhao gi inan ok ni ati udhao physically to kanyo bende makele wach mar twak cha nyaka gilosi mano ema wacho ni koro ka nitie dhao to koro nyaka ulos but mano is the main purpose ma oteru kacha mondo but of course kata kirango maber wach siasa samoro niga gi magi gin dhano iyudo ni kata wach siasa nitie gi samoro heightened temperatures but kirango maber ok onego chop kama koro udwa goru adhong mano to koro nyiso ni marach but kata ka ok gore adhong ibro yudo ni sama gitwak no ibro yudo ni ng'ato oket kai ni osebedo kotwak mang'eny to kirango gima osebedo kowacho yudo ni owacho nonsense yudo ni mang'eny mago en mana ayany waseneno ka jogi chung kanyo to gima gidwa wacho gidwa mana yienyo gidwa mana baya yani left right center to mano ok kony aparo ni kata sama duoko gimiyo duoko kaka chal kamae ok onego ginyiswa ni ng'ani osebedo ka twak mang'eny molo owadgi onego bed ni koro gidhi mbele to girango ni gima ng'ani ne wacho out of this 36 mosenyiswa gi ang'o mano owacho madhi gero jopiny ang'o mano owacho mane konyo the main purpose kata ka en loso chik nikech nitie joma loso mana kae to ka gichaka en mana baya to ok kony mano is not the primary purpose mar tero ng'ato kanyo onego bed ni gidhi wach kata ranyisi ma gichiwo ne oganda ka gibede sineno tipo ma kamano aparo ni gima ong'e siasa ni siasa seche moko kao emotions mekewa to magi gik ma seche moko ok ber ahinya ba all standards onego kik waket lwenye siasa kendo temo ng'iso kata rowere wetena ni kata siasa ma pod wagoyo mwadhi tieko dwe mar 8 tarik 9 ni kik waket e lweny but inyalo paro maber ni kata parliament manokalo ne nitiere jo firimbi movement kendo inyalo paro ni Mheshimiwa Gladys Wanga at some point nokawo pi mopuko kuom speaker kane parliament liet kabisa magi gik moko masiche moko kata Mheshimiwa Simbarati nokanyaka lwete magi gik moko masiche moko timore inside parliament nikech siasa involve emotion siasa seche moko nyalo kawa ma involve emotion but gin gik monego be ni kik timore but lweny manoko kama seche moko nyalo yudo ka yudhi ochokore ba kidi and other things that kind of violence onego be ni ok bedie siasa because in the end ibro yudo ni jok matimo gigi igo mano wadu igo mana nyaminu kata in miyudo kihinyori siasa korumo ji dhi mbele to in samore tho in samore ng'ol nikech politics en siasa to siasa kinde mathoth wacho ni onge sigu kendo onge osiepe thuolo moro malach ahinya ka watemo mana rango bende wakile keletwa kendo nitiere jogo mawacho ni gin jogo matindo ma samoro der ni odonje siasa kendo sani gintiere giseyudo thuolo mara yudo tiko mag duond buche mopogore opogore waranga ne kaunti no bende Mabomet kanyo jalo moyudo tiko mar UDA madhi chung kanyo
en nyako ma pok ochopo kata higni 25, awach ni higni 24 kanyo ka entiere to nitie jok mathoth ma gisebedo ka girango kaka gitiyo. Wasemi jogo mantie duond bura mar ODM, Wiper, Jubilee kaachiel koda mamoko mantiere kanyo. Thuolo ka giyudo mar donjo od bura, onego bed ni gitimo ang'o? Nikech sani koro ineno ni picha mantiere ka, wan kaka jofwambo gima dhi keto kanyo en report kata nonro mokel ni koro jal ma kamae gik ma kamagi kosebedo ka otimo. Gik magi monego bed ni girango kinde mabiro ka gidonjo kati od bura. Ka duoko no gima nyalo wacho ne jopiny en ni sama kata ng'ato oyudo otiko no to koso sama ng'ato oseyier ni odonjo e od bura, nyaka wang'e ni kata ka en ng'ama tin ok ni oyiere mondo timatima youth agenda. Joma oyiere go nitie joma koro nitie kata joma dongo kanyo, nitie mon, nitie odhi represent jite sama omiye thuolo machal kamano. Koro sama odonjo kacha nyaka obed gi agendas mopogore. Nitie agendas mek youth, nitie agendas mek mon, nitie agendas mek jomoti. Koro ka wawacha ni ati nikech oyieri ni in ng'ama tin, koro nyaka ibed gi the only agenda ni en mek joma tindo. Mano ibro dong adonga the next round kaka John Mushigi ni odong. But nitie joma koro ineno sama ochopo koro nitie nomination list. Nitie joma sheria chik ma wan go sani owacho ni nitie joma tin manyako ket e party list. Agenda make youth onego oket mbele gi jogo nikech oket gi kacha for only one agenda make youth. But kata ka yudo nafas ka in ng'ama tin, mano ok moni keto agendas make youth kaka totono. Of course nitie kirango the population, jiwacho ni youth sani ng'eny molo any other. To kirango any nation, irango ni future make county, future mar any constituency en youth mantie kacha. Nikech gine ma gikelo labor force, gine ma gin gi agenda, to gine ma wawacho ni gin gi the biggest stake kamachal kamacha. Koro nyaka ibed gi agenda mokwongo, nyaka imany kaka jogi nyalo yudo tije. Of course irango sheria kaka sheria mane nitie mar chulo help. Niketo niki wuoka e university the next minute koro ng'ato nitie kanyo mabandhi. Mago gik ma ok nyal konyo. To nitie kaka gik mang'eny manokete BBI. Bil mago gik ma ng'ato nyalo kawo sani. Nikech irango kata sama wawacho ni nitie percentage ma nyaka ibedgo mondo sama koro nitie tije moko kata tenders. Onego gi kete ok ni ati obeda cosmetically chik, nyaka gi empower youth. Makiwuok nyaka gi reduce kata costs mek yao kambi, kata costs mek kao loan, kata costs makoro idwa tiyo, kata tax. Sama koro wacho ni wan gi 16% tax, onego gi rang kaka ginyalo konyo youth mondo sama kapod 18 koso sama ichaka kata gimoro matin. Inyalo kata weni kata igni abich kanyo, to ko weni to okichul tax, mano itiya tiya gi pesa no koro kigero biashara maingo. Koro gima wacho ni nyaka gibed gi policies ma broad based. Ok inyal wacho ni nikech oyieri koro Bomet kacha ni bro bedo gi policies manyalo konyo mana youth ma Bomet. Shida ma youth ma Bomet yudo shida ma youth ma ng'ama nitie Kanyaluo be yudo. Koro nyaki ubed gi uriuru. Inano koro kaka lweny mane waneno mar Mheshimiwa Jagwa gi Babu Owino. Nonego bed ni giriure kaka youth, giwacho ni ang'o ma wanyalo timo kanyakla mondo wakony youth mantie Kenya kaite. Koro nyaka giriure, nyaka gibed gi association, to nyaka gibed gi policies madhi konyo youth te. Nikech ok inyal wacha ni in ng'ata achiel inyalo timo maajabu makoro ibro konyo youth mantie kari kanyo, to ok inyal konyo youth mantie neighboring county. Nitie jok moko mathoth masowacho ni youth gi losi kuom gi ahinya. Rawera monego bed ni timo mai, moro onego bed ni timo gi mopogore. Wacho kanyo jotelo masani nitiere e thuolo masani gigeto rawere ahinya. Thuolo ni ka giyudo rawere gi onge ombulu, mano report mano oyudo kanyo kuom ABC. En ang'o ma gitimo mondo ne ni rawere mantiere piny kacha monego bed ni chike ma kamagi konyogi. Giwuok oko kendo gigo ombulu kendo gikelo dongruok. En ang'o mosebedo katimore ka in bende isebedo kiloso kodgi machiegni eri. En ang'o momiyo ojende mang'eny onge ombulu to achomo yiero?
gimoro amora ma dhano timo e piny kae nitiere gimiluongo ni gima motivate. Ojendego kanyo cho wuoyo kodgi, niyudo ka moko wacho ni gisebedo ka gineno ka moko ni nyaka gi kura to ging'isi ni this time round ok gidhi go kura nikech kura ma gisebedo ka gigoyo no ok gine ka timore nade, ok gine ka konyogi. Ahinya tiyudo ka youths ma wan godo kata in the parliament namba gi tin ma gik manyalo bedo ni konyo vijana kata chike manyalo dhi konyo vijana ok chop maber. Iyudo ka youths today, a population ma wan go mar Kenya, we make 75%. To e bunge, in our representation, kikao vijende mane bunge kucho, to gin around 6.5. Maimo miyudo ka chike monego bed ni konyo yudhe wetewa ma frustrated at home, machalo kaka mag help, machalo kaka yani chike manyalo konyogi ok dhi through nikech youths manyalo represent gi e parliament seche moko ni piny. Koro omiya anta kwaya ni kanyalore, alemo kabisa ni kanyalore to namba no medre from even 6.5 to 20%. And lastly, jotelo ma wan godo be seche moko nego bed ni bedo gi leadership philosophy makonyo vijende e weche mag manyo tije. Kawuono shida ma yudhe nitiere go maduong' kabisa en koso tich. Wasewuoke e tabu mar school fees cha. Tindi yudo ni janyuol ong'eyo maber ni nyathi onego bed ni tero imiyo nyaka tertiary learning. But kiwuoka kata mbalariany kata iwuok e college tiyudo ka in gi problem mar unemployment. Leaders wa onego bed ni chako ng'iyo mano. Emomiyo ni neno kata ka government oketo ni 30% of procurement opportunities onego bed ni dhi ne jogo ma rawere. To gino kane ka bedo implemented, iyudo ka county mekewa pod jogo makao tender kata jogo matimo tenders gi are not our young people. Problem be maseche moko yudo ka nitie ng'ato nigi kambi ne kata nigi enterprise mare to pesa ma do kawo godo kata tender no mochak godo tich be seche moko timore nade onge. Therefore funds bonego bed available mondo mi youth wetewa mane business kata madodonje business oyud pes gi mondo mi otim go ang'o, otim godo biashara. Therefore apara ni motivation gimanyalo motivate ojana mondo mi participate yiero kata mondo mi yiergi seche moko giyudo ka onge. Wakale matek kaka seche moko youth leaders because they convince ng'ama no graduate to sakao 8 years ka en dala to pok oyudo tich mondo mi odhi okaw kura bedo matek. En gimoro ma wachno ni gimoro malich ahinya. Wakili kina medo ewi machno. Yes, wachno gima nyalo wacho ni the main problem wan go en mana telo ma wasebedo go. Nikech kirango ndalo mar Mwai Kibaki agenda ne oketo agenda mar yudhe mbele. But kirango joma no oketo koro e telo gi joma ne chalo Francis Mudhaura gi the rest. Uhuru be waketo Uhuru Kenyatta gi William Ruto. Waparo ni magi koro yudhe gidhi keto kata yudhe gidhi empower yudhe. Gitima recycling no. Kirango giketo akina Mudi Awori. Giketo jodongo moko ma osechako mako luth ema koro pod gibedo recycle to pod wani nyiso wani yudhe pod une agenda wa number 1. Kata kirango sani lineup mar Azimio ma osemiwa ni in terms of ministries. Yudo ni yudhe mantie kanyo eno paranya gini. Onge youth moro minyalo yudo kata makoro inyalo wacho ni at least giketo youth achiel kosario manyalo konyo youth ajen nyaki empower youth so ichaka gimalo kata. William Ruto be oketo lineup ne waneno week mokaloni. Onge youth minyalo yudo kanyo. Makoro inyalo yudo para ni maybe geno ma yudhe nyalo bedo go en girit lineup mar Wajakoya maybe inyalo ket gi kanyo. Nikech moko gi to aseng wacha ni onge hope, onge geno ma nyalo keto agenda no. To koki empower youths, onge chieng minyalo wacho ni yudhe gi nyalo bedo empowered in any other way. Nikech nyaki ket trust, nyaki migi tije, nyaki migi positions. Makoro ginyalo mako luet wetegi, nikech koro gin yudhe, to gine ma ginyalo ng'iyo ni shida mane, to ginyalo koro kelo solutions machal mag. But ki wacha ni dwa keto ng'amoti kache makoro dwa nyiso wa agenda wato dwa konyo. Onge kaka ng'amoti nyalo konyi Cleo in terms of your personal agenda. E thuolo go duto nitie gima ne jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta wacho ni koketo ojende nyalo bedo mana en mana weche mag kuo.
ema donjo kata kuom agomena. Wacho ni okaw mana jaduong' muti kata jaduong' ma oseolo ket kanyo nikech ojende koro oseneno kaka tiyo. En gimoro machielo nyalo bedo kuom gik moko ma wang'o i oganda ahinya to jogi matimo. Hapana, mano to aparo ni mano was just an excuse nikech oseketo jende mang'eny e positions to gise perform. Ok inyal wacho ni keto jende nikech kata serikal mar Uhuru ni donge Ministry of ICT noket Musheru who is a very young person to osebedo ko perform. Kirango cases ma osebedo go wach kuo gin mana jodongo gi makoro gin gi cases mang'eny ma oteri EACC. Ere kijana miseneno oteri EACC ni Okwelo. Onge, mano is an excuse. Kata kan tie achiel ariyo, ok inyal wacho ni koro idwa bagua yudhete mondo keta jodongo go nikech jodongo go emiyudo ni pod nitie gi issues. Koro ok inyal wacho ni agenda to onge ng'ama osewuok e campaign ni to wacho ni agenda ne ni odwa keto jodongo nikech ok onyal trust yudhe. Mano ok inyal idhi gori piny, but in action ok gitim mano. Jakim? Yeah. Kuo en kido mar dhano. Inyalo bedo jakuo kijaduong'. En kido mane? Iweno ni kido tieng' ariyo. Wan kido maber gi kido marach. Ikete kanye? Kwacho ni en kido marach. Makata nyathi matin nyalo bedo ni jakuo. Onyalo kwalo gige ot, onyalo kwali. En gimoro ma kwang'iyo weche mag tich. To konego bedni our president Mwaero ose lose hope in fighting corruption makoro weyo ni jogo matindo ok nyal ndiki nikech gin ang'owa gin jokuogi. Corruption kata mibadho nego bed ni we are fighting, but mano ok mon vijana yudo their rightful place, ok mon vijana mondo mi oket in the government. Osiani moket ni CAS osetiyo maber kabisa. Osekwalango. Nitiere ojende mako mi thuolo mar tich to go tich kaka dwarore. Nyakora moge jang no penje Facebook kacha thuolo mara somo ote mari kod duoko mari osechopo. Ka in gi penjo ioro no mana kanyo SMS line moro pod en mana riede ka uchielo nono ka Facebook kacha en mana Ramogi TV. En mana chiel kende kacha kikuondi gi jok mamoko ni Ramogi TV machielo nitiere. En mana chiel kanyo kaka ma intiere sani wada mana rango kanyo en Ramogi TV achiel man gi blue badge. Wach ni en blue tick, en verified. En mana chiel no kende mantiere e mbui kanyo mar Facebook duto. Wada rango kanyo ni ote magu gin magi ukinyi maka. Wacho ni an Kenya ndhiwa anjire chenro kena mora ahinya gi twak ukinyi maka uono. Machielo bende wacho ni MP nyaka los chike od bura. Chike go ema itiyo godo e ground. MP ma okuo to ok tie ground mano jono kelo kani Kisumo. Erokamano ahinya. Jomoko go koke od bura to yore mag gwenge gi to richo mone pidhe rabolo. Erokamano nyakuom ote mari. Okikonwa ni ng'a konwa ni mano gweng' mane mipidho mana rabolo e ndara tini gi jaod bura no osino gola ka wuok Luanda Konyango. Wacho kanyo ni mano nyatike amora ahinya kod Ramogi TV achiel kachiel oyudo e makare oyawre ahinya koli mawuok Owimbi oyudo e moro makare kachiel kod mamoko mantiere Facebook kacha we koro warangi ni ote mari en mani. Nigi penjo mane ne jalony no penjo kan ni bende jaod bura mar rawera jood bura mar rawere bende gisetimo tich e yo makare e od bura kaito iwacho kanyo en mane monego bende timo. Fred wacho kanyo ni onego wayier jotelo manigi kido makare to ok duon buche. Oneno waka entiere Wajir. Robert Ogare wacho kanyo ni amora ahinya kod twak makawuono. Joakim Ouma wacho ni jogo to tiyo. Erokamano ahinya. Ng'ato wacho kanyo ni Babu Owino sitiyo Masiri Asembakasi. To Olivia bende doke kanyo ka wacho ni tich osetire o makare. Wopenjo kanyo ka Babu Owino pod en rawera. Rawera ni ipime nade wakili? Chik mar Kenya wacho nade? Chik mar Kenya wacho ni en rawera ka pok ikalo igni 35 years. Yes. Mano igni pradek gabich. Ka intiere kanyo. Engineer Lazaro Kanyambok mano jamaguje. Wacho kanyo ni youthful MPs kaka Babu Owino osetemo. Wacho ni balance both go koko e parliament kachiel kod konyo their constituency. Moko to mana koko nono ka empty debes. Go mana koko nono ka empty debes. Wacho kanyo. Chali Mbago. Wacho ni wacho kizungu mang'eny doesn't make you a good leader. Eric Joakim wacho kanyo ni jaod bura ma Homa Bay
goyo koko e parliament but tich thin kapuoyo. Mai usebedo katimore wacho ni mage jood bura ma rawere. Mano wach mantiere kanyo. Joakim, wach ni en mana wakalo mana kuom gi ka wadhi kamano. Kineno ranking motim mar women rep. Women rep marwa ma Mheshimiwa Gladys Wanga oket number 2. To king'iyo gik mosetimo, ranking machielo mane ng'iyo tich ma women reps osetimo, benyocha neno kokete number 2. Number 1 ne en Rose Abuyu. Mago e gik mineno kodhire sani kendo cho ochimo dhi kawo governor mar Homa Bay. Omiyo balancing tich mar kor gweng' gi wuoye bunge dhi together. Wacho ni kata kiwuoyo koni ground kocha bende nyaka bed ni ilose kendo itimo gik makare e ground kanyo. Mana kamano. To okanyal yie kode ni kata ka owacho mano is not the best example nikech dewa wacho ni ji oyie gi Gladys Wanga do kete e ratili to ji dogo nominations. Koro sani okinyal wacha ni jopinye moyie gi wach no. Wacho ni mana utigo manu chiu. Yes, mano chiu direct. Koro okinyal tiyo gi example no ni wacho ni koro jopinye oseyie go emomiyo ochung. Ang ni yena ya adwok wakili. Mana mapiyo. Gigo ratila achiel manyocho tigo e consensus ni neno opinion poll. Opinion poll ka jok mane timo opinion poll ni wuotho nokete ni en mbele. Okinyal bedo mbele ni jopinyo eri kamano ok reflect ni timo gik mamoro jopiny. Wadhi yudo thuolo mar bago twak e chieng' moro chieng' Jumapil ewi siasa ma Homa Bay, siasa matimore e gwenge mopogore opogore mondo waranga ni but gima nyako ng'inyo opinion poll no ka amiyo kambina mondo timo opinion poll to of course ane madhi wuok ine manyaki yomi. Mana kamano wadhi mana nyime. Emily Auksa temo to gitemo ndi amiyo gi pongesi erokamano ahinya. Liz Nyaugenya owacho ni babu osetimo tich ma serious mano kanyo ka intiere Mbakasi 2027 wakete governor ka okwadwa to wachne vijana na kazi wacho nitalo sani churogo mana ji onge corruption oluoro gi te ma nyaka jogo matendo mago jogo mantiere kanyo. To komachielo bende John Paul Murigi pod ene modhi ting'o tiko mar UDA nikech ne omiye utiko no. Koro ndito ni bende odhi dok ka sani nodonjo kar kende be odhi do thuolo mar dok e od bura gi utiko mar Jubilee kaluwore kod mar UDA kaluwore gi duoko mane nikech ne nitiere ng'ur mano kwako welo mar duond bura mar UDA ahinya Imenti South kanyo ka irango kendo nyaka sani odhi bedo kanye debe jal mano chopo kanyo bende thuolo moro amora ni odhi chopo e debe kendo gik makamago dhi luwe en kaka rawera kwa senano weche mantiere kanyo. I doubt kinyal yere. One, Meru ineno ka is shifting to Azimio ma party mudhi ochungo mar UDA e Meru kacha seche moko nyalo miyo dhi odong. The right thing mano nego tim en no nego dhir political father mare mano ruake ko yera ni pap tulunge nyaka State House momiye gari lwedo mopidhi okika dis michieme okilosrie. Mana kamano wawache kanyo kwa dhia Koth Ochieng wacho ni Eric Joakim kachi kodo wakili wantiere tuwaka kendo walugi achiel kachiel Amri Fundi Tosha utawala wantiere kumora achiel Moses Orure mano wacho wach mar dhao momako nyaka county wacho ni od bura morumoni ne odwa bedo karangum gi adhong kaka Homa Bay. Homa Bay nitie wera nyisi mopogore opogore akiagi mo gigi onge Migori gi onge Siaya to kone gi Kisumu nango matimore Homa Bay mopogore. Homa Bay County within 5 years a leadership mar assembly ne gibedo gi 5 majority leaders. Kore ne yudo ka after every 6 months nitiere ng'ama bedo congratulated ipapa ka gisetimo yiero there is congratulation o yier ng'ano. Aparo ni mago be gimomiyo kani ng'iyo MCS manodok e od bura mar county assembly ma Homa Bay ne githin kabisa around 30% emo survive. But wadwaro ni ka ji odhi od bura ji oti gi dhoggi kik giti gi tekregi. Mana kamano mano weche go mawuok e county ma Homa Bay gi alwora waduto ka wadhi nyime kod twako kinyima kawuono bende jo od bura ma rawere bende gisetiyo e yo makare kaka dwarore mane ma wantiere kanyo wadarango ozone layer wacho kanyo ni jogo ber e kedo ne chike e bunge an ozone layer wuod gogo nyawita erokamano ahinya wacho ni gigore mana e od bura chike nyaka losi. Brother Akuku George wacho kan mathim licho inga Migori
county. Oluoch ndalo mosekalo ka waneno kaka kolor bunge to igolonwa nondo kaka jaod bura mawuoyo e od bura mopogore opogore, kendo wacho kanyo ni kata ni ne gidonjo e od bura koso waorogi to gibaya be nondo ma kamano osewuok sani. Wacho ni nikech jok moko duogo oko kae ka gidwaro kura kendo konywa uru gi nondo no please. Mane gome wantiere ka nondo ma kamano nogol kanyo gi ere ruogno miluongo ni Mzalendo Trust, kendo wantiere kode jogo mane oloso iseneno gi kanyo. Iwacho ni nitiere Thimlich Oinga, jaod bura marien ng'a orna ora oteno sani mondo wang'i ni nitiere kuom jood bura mane oloso koso oyo. Jo Kisumu Central penjo kanyo ni jaod bura wayude go ka kendo jaod bura wa bende ne oloso. Jaod bura en Ouda, kendo kod penjo kanyo ne oloso. Ne nitiere kata kuom jogo mane owacho akona, jogo mane owacho zero e od bura mokalo mano higa mar 2017 nyaka 2022. Wantiere kae mondo mi wakelni weche gi duto kaka gintiere. Oluoch Paul Audi osemolo e chenro, kendo Ismail Obura owacho kanyo ni wamako wakili kachiel kod Eric kae wach lier machalo nade. Watieko twak okinyi ma kawuono. Wachni kotenore kod jood bura ma iero katendo kata rawere madonjo e od bura, to gino magitimo ok en wanyalo wacho wakili ni wacho kanyo ni tich magitimo piny kacha emonego bed ni rango. Ka nonro ma kama wuok iwacho kanyo ni e wang' oganda inenri ka ng'at moro mok tim tich moro e yo makare, pach nya bedo mane, lokruok onego bed e yo mane ka wachomo yiero maduong' mwadhi e dwe mar 8. Kata kaduoki abro duoko piny mani penjo osiepna ni ni wach kirango kata Meru County osebedo ka elect ji kulingana gi tich minyalo tiyo. Emomiyo gise elect kata jo ODM sama pod negin nentie Jubilee Wave kocha. Yudo gise elect kata Muindi sama to ntie kata jo Meru mochung'. Koro chala kata Kisumu be osechopo kama gi elect ng'ato gi tich monyalo tiyo koso tich mosetiyo. Koro kata ka wadhi mbele gik ma waneno magi koso duoko ma waseyudo gi magi gik madhi ponga gazet, but kochopo ground sama jo piny dwa paro ni gidwa yieri koso gidwa yieri gibro rango capability ma in go minyalo konyo gi kacha, nikech ok inyal konyo ji ni US to ilosa kacha kaka ikonyo ji to ntie ng'ama ntie ground kae to konyo ji pile ka pile. Ji osechopo kama oseng'iyo ni kata ka giyieri to nyaka ibed gi kony, nikech nitie CDF mimi, nitie pesa mimi, nitie agendas monego iter, nikech ok ni ati konyruok mar kony minyalo yudo from mbunge en kony mawuok e od bura. Mbunge nyalo dhi kata e ministry to loso kata gi PS kata gi CS to iloso ndara, oloso gi kata minister to iketo nu budget mar loso ndara, mar kelo pi. Nitie tije mang'eny ma onyalo tiya ma ok inyal keta ni loso ma ng'ato loso e bunge makore inyalo keta ni mano e pi minyalo pimo go mbunge kotiyo koso no kotiyo. To bende wanyalo rango chike magisekalo. Inyalo rango be chike magisekalo, but mano ok inyal blame mbunge kabisa, nikech nitie gik mang'eny mano to collective wanyalo kata rango chwala e od bura ni ma oloso bede chik. Yes, mano to wanyal ka warango direct ni osetwak manade e wach loso chik, mano to fine. To ka irango gima nitie kawuono okonyiswa ni itwak ang'o. En mana ni itwak. Nyaka warang ni itwak ang'o, ni itwak gima dhi konyo jopiny, itwak gima ji konyo jodala koso ni itwaka nikech idwa go siasa. Kamano. Erokamano ahinya Joakim, wach ni mogik kotenore kod mano mwalose ote mari ne rawere bende madhi yiero maduong'. Adwana kaw thuolo na makende ni mondo mi awuo e wi gima wakili owacho ni yiero dhano ok giyier party. An adwa nyiso oganda wa majoka Nyanam ni e odwa maduong' mar Azimio, party wa mantiere Azimio kano kaka dhano oganda ma wuodwa odhi go Azimio kanyo en ODM. Therefore kogik tarik 9 dwe mar 8 to wayier mano kendo wami wuodwa jogo manyalo dhi teteago e bunge. Wang'eyo maber ni gik minani loso e bunge gi iloso gi ng'eny mar ji. Asto mar ariyo gimomiyo wadwaro jo party wa mar ODM mondo mi odhi od bura, nikech ja independent kiyiero mbunge mari ja independent to konyal bedo committee chair, okonyal bedo leadership mora mar assembly. Nikech ja independent en ja independent kamano. Koro just very fast
kidhi e otas kaka kijana ma pod tin tarik 9 dwe mar 8 ibiro yudo symbol mar R. Mano ema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga chungo. To for instance ka in Ndhiwa sub county tigocho ne Mheshimiwa Gladys Wanga, Martin Peters Owino, then ka in Kwabwai tigocho ne Mheshimiwa Ogindo. Then wan gi joge wa mochung mamoko women rep gi senator e party wa mar ODM. Mago duto biro yudo thuolo maber kendo mar twak mondo wang'e ane ni kata jogo ma Eric Jakim oluongo kae igo mana debe chako mana chon. To kwaneno nyinge gi jabich mokwongo boko neno gi kwabo manyo chenro machielo bende mondo jwale twak kabwai kacha ng'eni Sam Jakom bende luwo chenro ni achiel kachiel openjo ni jotelo gi ni kure kinde gi duto nyakwara moge jwang mano e thuolo mane wayudo to bende na woni Eric Jakim dhi wacho ni ochung MCA kata kamano ne weyo wan pod wang'iyo mbele wadwaro ni Mheshimiwa Gladys Wanga donj governor, Raila Amolo Odinga bed president. Gigo duto nyalo mane kuom nying Ruoth Yesu. Ka wachiewo kinyi makona go nero kamano enya wakili Dan Kanokach kachiel koda Eric Jakim kod thuolo matok kod okinyi makawuono. Ne nyakora moge jwang thuolo mane yudo mar yudo achiel kachiel e Facebook kacha kata diero di kanyo kama yudo wa oronwa ote machuok mar SMS line marwa kachiel koda tudri kodwa kuonde duto mane wantie. Wawinjo gigo ma jood bura osebedo ka timo. Jood bura mamoko osebedo ka chwalo wechego nyaka mag skiza gik mage monego bed ni timo. In kaka kanyo nyalo bedo ni jathum, inyalo bedo kanyo ni jawer, iwero wende mopogore opogore. Bende iseneno ber mar gigi duto matimore. Bende in gi thuolo mar golo video mari ma ok ihinyori. Bende jaod bura mari bende osekonyi e yo machalo nade mar golo thumbe mopogore opogore in kaka jawer. Mano ema kelo wa e kidieny machielo madhi biro bang' yweyo mwaka osani. Ng'e jothumbe wa idhi ta kanyo kod nyawada Joyce Oduor ka wendo Tony Ndiema osechopo kendo nitiere mana e studio mar Ramogi TV kachiel koda jomopogore opogore madhi miyo wa mor kachiel kod wende mamit okinyi makawuono. Kik idhi mabor, an nyinga Cleophas Oluoch, med neno Ramogi TV chenro pod en mar Piny. Kik idhi mabor, kete mana ka. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime.